Nyakorom go jwangi sani kora arwa kini machiegni he tok maro kiny makawuono chal mar thieth e gwenge magwa mar mondo mwang'e ni chal mar thieth to chal nade ote yoronwa e lai magwa magote machokare deka auchiel nono mbui magwa mag oganda bende yudo achiel kachiel kwadhi nyime kod twak makama abro bedo kaka ote magi kinde ka kinde penjo moro mora mintiere godo chal mar thieth e ute mag thieth mag piny owacho e county ma intiere chal nade nyikwara muge jwang okiny makawuono adhi bedo gi welo mopogore opogore tieng' ariyo gi sani abro bedo gi Kalebo Opondi ma bende jatend migawo mar thieth e county ma Migori bende adhi bedo gi Dr. Don Ogolla director mar thieth e county ma Kisumo entiere ka e lo jatend migawo mar thieth e county ma Kisumo mano Dr. Ganda ma bende nokedo thuolo mano mar tudre kodwa koka mano e county ma Kisumo antiere gi Dr. Ogolla. Dr. Ogolla namna ka thuolo mar moso nyikwara muge jwang machiegni. Erokamano ahinya. Nyinga en Dr. Ogolla Don Sunday, ma an Director Medical Services e County Kisumu. Kora arwako e chenro makawuono. Erokamano. Erokamano ahinya. Nyakorom ga jwang ka nosedudre kodwa bende wabiro bedo kwatudre gi Kalebo Opondi ma bende en jatend migawo mar thieth e county mano ma Migori biro bedo kwatudre kodwa e yor lony manyasani mano mar Zoom. In mona chako di daktari kintiere e county mano ma Kisumo. Gisan duto te oganda ong'eyo ni health is devolved. Manyiso ni ting' mar thieth e counties nitiere e lwet counties magwa. Kata mona chako kodi higni na 13 chakre ni devolution sirikande mag loch gwenge chakre pachoka. County ma Kisumu tani wach ni usegoyo ndamo machal nade? Erokamano ahinya. Adwa chako goyo erokamano ne jatendwa mar county manongire Peter Nyang'nyong'o moseketo sinani mondo waket thieth ma Kisumu bed maber. Gi jalupne kendo jatendwa mar health Gregory Ganda. Thieth ma Kisumu osego ndamo mang'eny emane penjo kendo adwa wacho ni mokwongo waseketo ni Kisumu ka endi onge ng'ama wuotho moingo kilomita 5. World Health Organization dwaro ni hospital onego bed ni onge ng'ama wuotho moingo kilo 5 mondo ng'ato dhi oyud hospital. Koro Kisumu ka wasegik mano ng'ama wuotho mabor ahinya Kisumu ka en kilomita 4.6 mano wayudo Muhoroni sub county mabe osuptende moko be gerore sani. Mar ariyo health ma Kisumu waseketo gimiluongo ni Primary Health Care Network PCN. Health Care Network ni en gima miyo ni ng'ato ka ng'ato nego beni ithiedhi e county e sub county yu kata constituency yu moko nego beni ji te bedo bedo referred ni biro e town ma in ma boma ma Kisumu. Omiyo Kisumu oseketo sinani kendo wase loso primary care network moloyo e counties te Kenya ka ma Kisumu ema ji thieth sani onego beni matin kende emwa bedo referred to level 6 ma wan go milongo ni Russia. Modongo sani sub county ka sub county onego beni thiedho atamar 80 mar joma tuo e county no. Mani longo ni primary care network. Mar adek county ma Kisumu oseketo sinani mar timo gimilongo ni digitalization. Koro sani onego beni kibiro hospital to book mani miyo ji chon ka onego beni koro waweyo wani atamar 80 mar neno ni idonjo hospital ithiedhi kendo idok ma onge paper mora motigo kendo document kata history kata gik ma onenigo dong hospital kendo wanyalo nenogi. Ma konyo wa gik mang'eny nikech koro bedo ni data obedo rit maber. Mar ang'wen tend health ma Kisumu oseneno ni ward ka ward waloso gimiluongo ni wellness center. Waneno wagolo ji neno hospital ka gir kama ji donje mondo othiedhi ka tuo. To waketo no hospital ben kama inyalo dhi kata okituo mondo neni mondo ng'iyane ni in okituo ti chal nade mondo wageng' tuoche moko mabiro machalo kaka cancer kata pressure kata diabetes. Mano ward ka ward waseketo kendo dhi nyime mondo waber
geng'o tuo moloyo thiedho tuo. Mar ang'wen, Kisumu ka osetemo kabisa mondo ne ni jothieth be ngimagi one maber. Ang'eyo ni moko to nitiere ma pod wanyalo wacho, to wasetemo ni higa mar 2 years ago, higni 2 mokalo, ne wandiko mondo wamed jok ma konyo thieth, kendo higni 2 mokalo be wamiyo ji gimiluongo ni promotion mondo jo health matiyo health gi bobed ni tiyo ka sinano gi bong'i. Tang'eyo ni pok wagi kamoro nikech higani be wasetimo gimoro amora mondo wamedi nikech ji tho, ji weyo tich, kendo moko be yudo tije moko mabeyo moloyo, iluongo ni greener pastures. Koro giwewa, omiyo wan gi sinani mwasetimo mondo wamed bero dhano matiyo, iluongo ni healthcare workers, mondo gibed namba modwaro gimiluongo ni World Health Organization. Erokamano ahinya gino mar Kisumu County ka osetimo gimiluongo ni EOC, Operating Emergency Operation Center, masani ng'ato ka ng'ato man gi gimoro amora, accident kata tuo moro amora, igo simo kendo imi referral nono ma onge chudo. Namba no en toll free, nyiso ni ok chule, en 0-800 720 575. Mano e namba manono mwaluongo ni toll free number, ma gimoro amora kata kitue dala kata kaka sani koro jopi manyalo yueyi, igo simo kanyo nono, ta ambulance mok chul biro mondo kawi, mondo teri, mondo yudi, mondo konyi e yor mar thieth. Koro Kisumu osetemo ahinya mondo ber thieth. Erokamano ahinya daktari. Gino maro ni oganda e kaunti ma Kisumu bende winjo twak makama kapo nono ni daktari wacha dir kata oyo une jopiny, un mudhi osiptende kata mna ute thieth makamage, ubro bedo kunyisowa kaka chal mano mar thieth e kaunti ma Kisumu chalo. To daktari, ilaro kanyo ni e kaunti ma Kisumu iwacho ni onge jal manyalo wuotho ondamo maheo kilomita 5 kapok oyudo ute mag thieth. To bende wacho ni ute thieth mamoko bende idhi mbele koda gero e kaunti ma Kisumu. Nyiso ni ute thieth me idhi godo nyime gedo magi e kaunti ma Kisumu yudore aluora mage, to nek beniti ko gi kin thuolo maromo nade? Erokamano, ute mag thieth go yudore aluora te ma Kisumu. Ing'eni inyalo wacho ni kilomita 5, to kilomita 5 ni nitiere gik moluongo ni geographical. Ng'ato nyalo bedo ni en kilomita 3, to gike kilomita 3 ni en got ma tek mondo ng'ato gigi. Omiyo koro magerore gi wagero mondo waduok kilometers go matin moloyo kaluwore gi geographical distribution kaka wantiere. Ma thoth gi sani asewacho ni thothne wadhi mbele Muhoroni sub county, to kata sub counties mamoko nyaka Seme nitiere osiptende magerore. Sani osiptende magerore gin 21 Kisumu County ka, mosetieki gin 5 monego bedni koro wayawo. Koro ing'eni nitiere tieko gimiluongo ni the mortar, tieko building. To mondo iyaw osiptal nitiere gik moko ma be chak dwarore. Ichak idwaro dhano matiyo kanyo, ichak idwaro equipment, gik mitiyo godo kanyo, ichak idwaro equipment gi dhano matiyo kanyo. Koro then gi registration. Koro mago 5 go onego bedni kapok waloso higa manyien, financial year, nyiso ni July, ta 5 go waseyawo kendo dhano onego bedni yudo thieth e kuonde 5 mosetieki go. To kamano daktari mana kaka iwacho ni gisani osiptende 21 igero 5 oserumo. Oganda nyalo penjo ni igero gi agera, to infrastructure mago osiptende gi bende chal nade? Masinde be nitiere moromo, yedhe bende nitiere e ute thieth makamage? Kopogore gi mano, jotije lakteche e kin mamoko bende nitiere moromo e osiptende makamage? Koso chenro chal nade? Erokamano ahinya Sharon. Koro namba mokwongo en ni ichako gedo. Sami chako gedo nitiere gimiluongo ni planning. Ok wachaka chaka gedo to honge gi plan kaka mago dhi timore. To ok inyal wacho ni in gi yath kapok igero osiptal. Ok inyal bedo gi yath, ok inyal bedo gi
gi yath kapok igero osuptal nikech yedhe go idhi ket kanyo. Koro osuptal migero samigere to as leaders ma awuoyo ka as director wan gi plan. Wang'iyo ni osuptende gi no rumo onego bedni magi mama dwarore, onego bedni jo thieth adi madwarore, onego bedni equipment adi madwarore, onego bedni ka en kama stima nitiere stima bose donjo. Koro mago gik mitimo in the background, iluongo ni planning for them to be used for work. To gima nyalo wacho sani en ni yath osuptende matiyo madhi mbele ma ok ni poko yaw yath sani wan gi atamar 80. Onego bedni ng'ata modhi osuptal moloyo to jok man gi gimiluongo ni SHA ma active osuptende mar level mar 4 kadhi malo onego bedni yudo yedhe atamar 80. Atamar 80 nyiso ni ok ni yedhe te. Osuptal mar piny owacho ok wanyal keto yedhe te. Mano gima kik wawuondre. Waluongo ni miwa gimiluongo ni essential drugs ma nyaka bedi. Koro ma nyaka bedi gin atamar 80. Omiyo osuptal matin nyaka level mar 4 ma onego bedni nono ke in gi SHA osendik nyingi kata pok ichudo. Onego bedni yath samowene atamar 80 kidhi to onego bedni yudo yath mar atamar 80. Nyiso ni yedhe mamoko nitiere ma iluongo ni non essential, gin gik moko yath ma ok tigo pile ka pile. Koro mitiyogo pile ka pile mwaluongo ni essential drugs to atamar 80 osuptal kosuptal ma Kisumu sani nitiere go. Ma ose tiegi ka gimoro gimwaluongo ni FIF Act. Kisumu ka ema okwongo oketo e chik iluongo ni Facility Improvement Fund kapok Kenya mzima nodonjo mondo ket chikno. Chikno nyiso ni pesa mora mabiro osuptal en mar osuptal no mondo onyiew godo yath kendo otim go gik mamoko. To Kisumu ka waketo gimiluongo ni policy ni pesa mora kapok gitiyogo tata mar 40 ewi pesa magin go magilosono nyaka nyiew godo yath. Nyiso ni masinani waseketo motegno mondo waneni essential drug ma wacho ni 80% no onego bedni yudore osuptal. To kar kwan mag jotije ma bende tiyo ute thieth makamagi, weche mag staffing bende ywak medo osebede kinde mosekalo ni rembe ni nitiere mano e ute thieth mopogore counties ma pacho ka. Lakini chal ma Kisumu to chal nade? Untiere koda jotije morome suptende makamagi? Ero kamano, chal mar jothieth to pokwa ok owach noromo, emomiyo nawacho ni plan wan go mondo wamed jothieth. Nawacho ni nuto wandiko 2024 higni 2 mokalo to pod ok oromo. Wan matin jothieth tin kendo samwawuoyeni wasetimo gimoro amora wachiegni lendo mondo wachak wamed. To kata kwa medo to pod ok biromo. Gima nyiso ni chenro mar thieth ok oyot, en expensive. Omiyo pesa ma financing mar malo mondo olosgo thieth moromo e Kenya ka pod ok ogik e rang'iny mar miyo ni human resource is fully utilized. Ni jok thieth te matiyo obedo kaka ng'amiluongo ni WHO dwaro kosa recommend. To kwa wasetema ahinya Kisumu ka nikech higa ariyo ka higa ariyo waneno ni mondo wamed jothieth mondo kwan gi obed manyalo miyo thieth odhi nyime moromo. To WHO recommendation to pokwa gike. Onge county mora e Kenya ka mosegik e recommendation by WHO on human resource. Ang'eni mano duto te kanyelere yo makare kanyakla kod chenro ma bende intiere godo. To kata kamano ndiko jogo iko ma bende tiyo en ondamo mokwongo. Ndamo machielo en mar ng'iyo chala mago mag tije magi. Kaunti ma Kisumu kana mna kinde mosekalo waseneno kora mna ka jotije mago mag thieth bende dhi ng'anyo kaluwore kod chal marach e tich. En wach ma bende nuseloso samoro nyalo nyiso ndamo ma bende nugoyo mar neno ni jotije mag thieth ute thieth mag piny owacho e kaunti ma Kisumu chal margi nitiere makare nikech kinde ka kinde giywak ne nok mar chudo, deko mar chudo matin e kin mamoko. Daktari samoro nyamna lero ni chal nade gi sane? Nwadhi
jothieth nodhinwa strike higa ariyo mokalo, kendo mokwongo ne ni jo dakteche ne nok, nwamedo kaka ne dhie strike nwamedo moko, kendo gimomiyo ne ni delay in salaries. Sani samoro achiel kende mwasebedo kok wachudo e time midwaro, and mano en ga July gi August. July gi August ni en ni pesa mar county yudo pesa from national, from the exchequer at the last resort. Nyiso ni the national government kose yudo pesa, gichoko pesa e taxes, gikum gichak keto pesa kuonde mamoko koka gimiyo counties. Omiyo kochakore igni nyaka ne devolution donji, counties yudo pesa mondo gi dhi nyime later. Later tingo wacha nango chien kose ka gik moko se mi pesa ka pesa chak choki dwe mar abiriyo. Omiyo mano gima ok wanyal ok nie lwet mar county mondo giyud pesa no e dwe mar abiriyo, nikech pesa no wayudo ga dwe mar 9. Nyiso ni dweche adek ka iga wasedonje iga manyien. Sani the controller of budget oseketo ni onge county mora mora madhi donjo e agreement gi bank mora mora mondo chudi kapok giyudo pesa. Omiyo koro nyiso ni iga manyien dwe mar abiriyo ni be wanyalo bedo gi problem no ka national o delay a disbursement to the counties. Mano koro wan kaka director ase communicate ne jok mwatiyogo ni sani dwe mar abiriyo wanyalo bedo ng'ato mondo plan, wanyalo bedo ni salaries ma dwe mar abiriyo nyalo delay nikech national distribution biroga, disbursement biroga dwe mar 9. Mar ariyo, mar adek en promotion momiyo ne gidhi strike. Ji nomi promotions to moko no miss promotion. Mang'eni KMPDU chair nyalo wuoye bang'e, omiyo mago pok nwamiyo promotion. To most your health no yudo promotion in 2023. Promotions yudoga ok onego bed ni ng'ato yudo promotion kapok otiko 3 years. At least onego bed 3 years koka i progress. Mane kaka manual mar human resource wacho. Omiyo ka ji nobedo promoted dwe mar 4 2024, nyiso ni joma nobedo promoted 2024 are not eligible. They are eligible more promotion. Omiyo sani mana jok manok oyudo 2024 nikech funds ne nokoromo, emonego bed ni sani wanyagore kendo jatend jo union oselimowa mang'eny ahinya mondo wamigi promotion, which is in advanced stages. And I can confirm ni kapok igani financial year ni orumo, nyiso ni dwe mar 6 korumo to nego bed ni wasemiyo doctors mane ok oyudo promotion e 2024 mondo omi promotion. Koro okwan marach ahinya to pod wan gi rem matin kon gi kon. Erokamano ahinya. Kapok walose weche motenore kod mamoko, to bende wang'e ni chenro ma bende piny owacho mago mag gwenge kata mana sirikande mag gwenge bende ochung'ne en ambulances. Aken ambulances to chal nade subtende mano ma Kisumo, nikech nyadi mathoth wayudo ka ji nitiere kata mana gi emergency to chopo mar ambulance kama masira otimore kata mana kama ng'ato nitiere koda pek nyalo bedo mapek. Chal mar ambulances to chal nade kaunti ma Kisumo? Erokamano ahinya. Ambulances ma Kisumo na wacho ni wan gi EOC, Emergency Operating Center, Operation Center. So ambulances ma Kisumo sani ok en mar osuptal, ni ma ambulance mar osuptal kata mar Ahero kata mar Nyakach. Osuptende go ambulance go oket gi kanyo mana mondo gibed maber, mondo oritgi, nikech kiwe ambulance oko to jakuo nyalo kwalo. Koro osuptende go oket gi kanyo mondo gibed ni gin kama chiegni gi tijgi monego bed ni gitiyo. Ambulance ma Kisumo bedo rand kata bedo control gi EOC masewacho no, kendo ng'ata man gi problem madwar ambulance, ambulance go gi nono. Mwamiyo ga thoro wasemiyo mine mapek number 1 iluongo ni priority,
nikech iyudo ni seche moko kaka awacho ni pesa mar dwe mar 7 leo, seche moko wabedo ga ni waonge pesa mondo wa fuel, mondo wami waket fuel ne ambulances gi. Seche go wabedo ga gi sinani marach matin, ng'ikruok. Omiyo watemo mondo waduok ni ambulance gi ma free gi within the county. Wamiyo priority mokwongo ne mine makonyore kata mine mapek. Omiyo mine mapek mora mora manie osuptal mantie Kisumu County en nono kwa mi referral. Kendo wakonyo nyaka osuptende mag waluongo ni faith based. Koro wakonyo nyaka private, faith based gin private mar under church. Awach kaka Nyabondo Mission, awach kaka Wasi Mission, Maseno, St. Monica's, Chiga Mission. Mago endo gin ambulances gi, to wan be wachak wakonyo gi. To time wadwaro ga ni ok onego bed ni dakika 30 gi kisekwa ambulance ma in ready ni rito. Seche moko wanyalo rito nikech ambulance moko kethore. Koro moro mawach ni e sub county ni, ka moko ma sub county ka maybe okethore, sometimes seche moko nyalo bedo ni kao dakika molo 30 mondo yud ambulances. To watemo moloyo mondo within dakika 30 kokwa ambulance for referral, ta ambulance osedi kanyo mondo oter jatuo kama onego tere. Erokamano ahinya. Daktari, wach machielo ma bende obiro bedo kwa mulo mapiyo piyo kapok wadhi kaunti mano ma Migori kama wantiere gi jatend migawo mochung' weche mag thieth e kaunti no. Bende otenre kod ikruok ma bende kaunti nitiere godo ahinya kama intiere kaunti ma Kisumo kanyo. Kaunti ma Kisumo keni gintiere ga gi ikruok machal nade kotenre kod tuoche ma bende muoch apoya nono magi wacho gi dho ngere kaka disease outbreaks, tuoche mago mamako nyithindo iwacho ni child health chal nade, maternal mortality chal nade e kaunti ma Kisumo. Ikruok kuja bedo godo machal nade? Erokamano ahinya Sharon. Ikruok wasebedo go mani luongo ni emergency preparedness for outbreaks. Wasebedo go gi chenro no ma bido led kata bedo mitelo ne gi EOC, momiyo waketo EOC ni. EOC ni ok en ambulance kende, en emergency, kendo Director Public Health iluongo ne Frederick Oluoch en motelo ne samora mara mantiere outbreak. So samora mara mantiere outbreak, we confirm. Kwase confirm ni there is an outbreak, then we give a communication. Channel miluogo timore mondo all jok mora mantiere ma dwa konyo, nyaka jo partners biro kaka Red Cross konyowa mondo wakony migawo mar thieth ka gimoro timore miluongo ni emergencies. Tuoche machalo kaka nyaldiema, tuoche machalo kaka nyaldiema, COVID-19 gi mamoko go makelo ga outbreak. Mago te wantie gi migawo miluongo ni emergency preparedness. Mako timore to kwadwa no timore to wan gi kaka wan gi kaka wachake mondo gimoro kamoro midwa no timre mondo wang'e ni watieko kendo wathiedho outbreak machal kamano. Anyalo wacho kendo ni migawo mar emergency no en aluonge ni en very robust. Didoluwa keni robust ni dwaluong nango to en sinani moseket motegno ma nyaka governor ong'eyo samora mara mon gi outbreak to jatendwa mar thieth miluongo ni Dr. Gregory Ganda wache ayanga. Kose wache ayanga to ogik ne governor, to ogik ne ng'ata, ogik ne partners mawango mondo konywa mondo watiek migawo no. To king'iyo gima koro wang'iyo gimiluongo ni gik mi ing'iyo godo thieth kaka dhi mbele, waluongo ni indicators mi penjo no. Mine makonyore, mine matho kata kakonyore kata nyithindo matindo. Kisumo watema ahinya. Sani Kenya mine matho kakonyore ratio ni iluongo ni en around 445 per 100,000, 345 per 100,000. To Kisumu wan gi 342. Koro wan matin ne Kenya matin. Watemo matek mondo waduok mine mapek mondo kikonyre, mondo kikitho sama gikonyore. Mine ma yudo clinic ka pek, Kisumu wan gi atamar 89, 87 mano watimo maber.
nyithindo matindo mayudo gimiluongo ni vaccines kata vaccination wan gi atamar 86. Gima wadoke piny sani en mine makonyore iluongo ni skilled birth attendants ma wan gi 69 kan wawuok from 82 atamar 82. Waseng'iyo chenro ni ji te ma Kenya osedoke piny skilled birth attendants kendo waparo ni en a problem en data. Wachal ni wa lose data kata wach mar mancho biro manyien mwaluongo ni shani be nyalo bedo ni omomiyo counties te mine makonyore facilities chalni odok piny. Asewacho ni Kisumu nwawuok e 82 to wadoke atamar 69. Koro mago indicators manyalo wacho sani ming'iyogo ni chal kata utiyo nang'o e health. To daktari kamna kang'iyo kwan atamalo mabendi wacho kwacho nuwuoki kwan atamalo 82 sani untiere kwan atamalo 69 kalure kod in kaka director mar thieth e kaunti ma Kisumu. Bende no ka kwan makama pod nitiere malo e kinde masani ok nego bed ni mine kadhi konyore e osuptal owito ngimane kata mana ngima nyathi. Bende no ka kwan mar atamalo 99 e kaunti ma Kisumu pod nitiere malo. Takene gin okenge mage mung'iyo mar neno ni kwan makama odok chien. Erokamano ahinya. Okenge makama kwan mar mine king'iyo ma wacho statistics ma Kenya KHIS manyiso ni mine 69 kende masani wamiyo thieth e osuptal ka konyore ni piny. Emomiyo nawacho ni kaka director wasebedo piny mondo wang'e ni mine gi kok ginyuol osuptal to nyiso ni ginyuol kanyo, nyiso ni ginyuol dala. To king'iyo data mar dala to be ok nyisi nikech data mar joma nyuol dala det nigo chief ndiko nigi barua mondo gidhi giyud gimiluongo ni birth certificate. Koro mano be national government nigi okenge ma giketo mondo ginyiswa ni ji adi mine adi manyuol dala. King'iyo mine manyuol dala ok onyis adieri gi data ma wan go monyiso ni wan gi 69 kende manyuol osuptal. Nyiso ni kare nitie gimoro manyiso ni nyiso ni data nitie kama wawite e data. Ok en adier ni mine 69 kende emanyuol e osuptal Kisumu. Nikech ka mine 69 kende manyuol e osuptal Kisumu nyiso ni onego bed ni kare mine 31 nyuol dala. To king'iyo data madalano to tin en mana mine maromo atamar 10 emanyuol pod nyuol e gweng'. To waseketo gik mang'eny. Nitiere joma niluongo ni traditional birth attendants, nyamrerwa mane konyo mine nyuol. Gine mwasekawgi mondo waketgi gimiluongo ni CHPs, community health promoters kata nyamrerwa makonyowa mondo koro ka miyo dwa nyuol dala to kawo miyono otero mondo okonyre osuptal. Mano migawo achiel mano waketo mondo waduok mine mondo kik nyuol dala nikech joma nyuol konyogi nyuol dala gi ema koro wakawo watiyogo kaka health workers, community health promoters. Kendo mar ariyo waseketo ni osuptal mag mine konyore Kisumu ka mokwongo en nono. Mar ariyo imigi miluongo ni mama and baby pack. Waketo negi ni pi maliet inyalo luokorigo kanyo. Nitiere gik ma osuptende masani ok gite to osuptende masani miyo mine slippers, champat, miyo gi gik moko waluongo ni mama baby pack mondo omigi sinani ni ber mondo inyuol osuptal moloyo mondo inyuol dala. Mar adek waseketo ni osuptende mag osuptende matindo ma iluongo ni level 2 dispensary te ma Kisumu County nyalo konyo mine ka gibiro ka gichiegni konyore. Iluongo ni second stage mar ariyo ok ginyal duok gi dala nikech osuptende mag dispensary ok onego bed ni mine konyore. Mine onego bed ni konyore osuptende mar health center osuptende mar level 3 kabiro malo. Omiyo osuptende te mag dispensary mag Kisumu ka nigi preparedness, gin gi kitanda, gin gi gik ma idwaro mondo konyo mine sama gikonyore no. Omiyo mano is a help. Mano en ng'iyo ni mine ok onego bed ni nyuol dala. Koro kinga adek go
aparo ni osekonyowa ahinya mondo wa mine onyuol osuptal moloyo mondo mine okonyre dala. Erokamano ahinya. Ang'eni ote bende biro bedo kasomo. Nitiere moko kuom ote daktari ma bende oganda oroni kowuok e kaunti mano ma Kisumo kaluwore kaka iloso. Kata kamano gisani we adhi e kaunti mano ma Migori nyaka rom Gajwang', kama bende wantiere gi jatend migawo mochung' ne weche mag thieth e kaunti ma Migori mano Caleb Opondi. Caleb, inyalo na winja? Mos ahinya kaluwore koda ng'ikruok mako ni kod kocha misebedo kiyudo mano mar tudri kodwa e studio. Kata kamano Migori gino mara ne ochiwo makare machiegni TWAK. Chal mar thieth e kaunti ma Migori to chal nade? Erokamano ahinya Chal. Adwa kawo thuolo ni mar duoko erokamano kuom donjo e TWAK ka. En adieri ni adeko matin kaluwore gi challenges mane wan godo in joining the meeting. Chal mar thieth ma Migori adawacho ni kare ka Governor marwa His Excellency Dr. Chal nodonje telo e galof 2022 keto mare mondo improve services mag thieth ma Migori ka oketo teko ahinya e building blocks mag thieth. Adawacho ni thieth ma Migori kawachako kod infrastructure, Governor osetemo matek ahinya mondo infrastructures kata gedo mag kuonde thieth nikech kar thieth mondo bi thiedhi nyaka wayud osiptal maber. Osiptende wa mang'eny osetemo mondo improve infrastructures. Awach ni level 4 facilities ma wan godo gin 16. Ose improve kuonde ma inene jotuo outpatients, ose improve kuonde ma mon nyuole magin maternity, ose improve laboratory services, waseneno improvement kata mana e kuonde manyien kwa neno kaka Migori level 4 hospital. Kanwa chako to outpatient department ne mana kamoro matin sani osebedo improved. Kar casualty ne wan mana gi beds 4 sani osebedo improved, wan gi beds 12. Adawacho ni generally kuonde mag thieth wasetemo ma kwa improve. Osiptende nitie mwaseyawo dispensaries nyaka ne Governor donji, waseyawo dispensaries 18. Wasetemo mondo wandik jotich mondo provide services. Koro generally adawacho ni mar Governor en ni jo Migori ng'ato oyud thieth makare mondo wa meet the universal health coverage kaluwore gi the national goal kaachiel gi manifesto manoketo e kar Migori ka kanodonje telo. Koro aparo ni obro neno specifics mipenjo to wabro duoko. Erokamano ahinya Sharon. Bende inyalo mana leronwa kaunti ma Kisumo daktari Don Ogolla ma bende en director mochung' ne weche mag thieth nonyiso ni kaunti ma Kisumo oganda kuoth mohew kilomita 5 kapok oromo kod ute mag thieth. Akeni chal nade kaunti mano ma Migori bende kotenre kod staffing ndiko jotije ute thieth makamage chal nade, tudruok mar ruos chopo kanye? Adawacho ni kuonde mag thieth watemo mondo jotuowa kik wuoth mabor ka gidwaro mondo giyud thieth. Emomiyo wan kod sub county hospitals 16 ma nyocha wachako wameda mar 17 ka wa upgrade Dede Health Center mondo beda sub county hospital mano yudore Awendo. Then in all these sub counties wan kod dispensaries. Awacho ni kuonde mag thieth total wan kod 177 kaeto 160 gin level 2 magin dispensaries gi level 3 magin health centers. Ok wadwa ni jotuo wuoth madhi mabor kuonde wa mag thieth. Omiyo watemo kabisa mondo wayaw kata kuonde mag thieth manyien. Emomiyo nyaka ne Governor donji waseyawo kuonde mag thieth dispensaries 18 kendo financial year ni wadhi medo kuonde mag thieth bende malaro kendo 10 nitie mi nwayudo kane igero kendo wasetiekogi. Emomiyo agombo ni mondo thieth obed machiegni ne kuonde ma ji nyalo yude konyruok. Korka human resource adawacho ni currently wan kod jotich mag sirikal
malaro 1,100 kendo nyaka ne wadonje tich higa 2022 wasendiko jotich 153 mano healthcare workers wasendiko, kendo kata mana sani nitiere ndiko madhi nyime ma wadhi medo jotich kendo mondo kuonde mag thieth gi ka jotuo obiro mondo oyud konyruok to giyudo dakteche manyalo konyogi mapiyo piyo mondo kik wayud ng'ikruok moro amora. But adwa wacho ni wasebedo kod ng'ikruok ma bende osebedo ka hinyowa kaka jo Kenya, kendo osebedo kata e Migori ka kaluwore gi the TWAK order mane president ma US ochiwo. Ne wan gi partners mane konyowa kata mana ndiko jothieth mamoko, to moko osechung tije. Watemo mondo wa integrate gi kaeto wakawgi mondo wandikgi. Koro emomiyo wawacho ni sechegi wamedo through the Public Service Board ndiko jotije mano wasendiko 153 nyaka ne wadonje tich 2022, kendo sani nitie kata ongoing recruitment mang'eni in the next 1 month gidhi bedo interviewed kendo gidhi bedo absorbed mondo gikonywa kuonde mag thieth mondo jotuo oyud konyruok e yo makare. Erokamano ahinya, nikech kale bintiere kodwa ka bende oganda e kaunti man ma Migori bende obiro bedo kwa winjo kaka gilose vox pops mage mago mag kaunti ma Migori ka bende gibiro bedo ka gilosi biro bedo kiduoko moko kuom penjo ma bende gintiere godo. Kata kamano e kaunti ma Migori nikech nosebedo kwa lose gi Dr. Donna thuolo molandore ahinya. Samoro Kaleb binyalo bedo kinyiswa ni kaunti ma Migori akeni ikruok mane ma untiere ga godo mano mar kedo koda tuoche ma bende biro apoya. Iwacho ni outbreak of diseases, weche mag maternal health, child health e kin mamoko. Akenu kedo kodgi e yo machal nade. Koro nyaka nan communicable diseases mago moriwo TB, diabetes, hypertension e kin mamoko. Erokamano ahinya. Adwa wacho ni wan kaka jo Migori wan e border motenore kod Tanzania, kendo wan kaka jo Migori wasebedo ka wayudo hinyruok ahinya sama koth chwe mang'eny. Iyudo ka wan gi outbreak mag tuoche mopogore opogore. Abro wacho kaka tuo mar kolera ma dholuo luongo ni nyaldiema, achiel kuom tuoche go eko. Ikruok ma wan godo en ni wan gi emergency preparedness kata ikruok mar gik manyalo timore apoya nono. Mana kaka ne daktari owacho, wan kaka jo Migori ikruogni endi otelne gi director marwa mar public health ma en Clement Ayungo. Wabedo ga gi meetings juma ka juma kwa evaluate preparedness marwa, kendo wariwore kod partners machalo Red Cross. Ibro yudo ka Migori ka along the border nikech joma loka kocha donjo ka samoro wayudo tuo mar nyaldiema. Sama wayude to wariwore kod other partners machalo Red Cross ma wadhi higa ni wabedo kod dichiel no lose mana 1 person dwe mar 2 kane wan gi tuo mar nyaldiema, kendo jowa notemo matek ka wa make contact tracings man watieke ma onge landruok moro amora. Then ibro yudo ka ndalo ma koth chwe kaka ne koth chwe sani wan go ula mang'eny mane odaro ji utegi, wan kod chope manokethore, to wayudo ka jowagi dhi nyaka kuonde go eko ma chiw kata mana water treatment chemicals, kaachiel gi yore manyalo konyogi provision of nets, miyogi nets ma nyithindo nyalo umore godo kageng'o malaria, kaachiel gi miyogi nyaka ongede, kaachiel gi other necessities mag konyogi mondo kik giyud ng'ikruok korka ngimagi. Then korka maternal mortality, adwa wacho ni wan kaka Migori wasebedo kwa temo matek kabisa mondo mine mayach kik konyre dala to ningo gikonyre osiptal. Achiel kuom gik mwasetemo matek kabisa en ni watiyo kod nyamrerwa magwa mwaluongo gi dongere ni CHPs magin 3,444 e community units gi identify mine mayach gi eki,
kendo ng'ato ng'eyo ni e gweng'a an gi miyo mayach machalo kama, ka en high risk ma onyalo hinyore to obedo monitored kendo obedo assigned to one health facility. Kaeto mine mayachgi wang'iyo ni ndalo monego nyuole en mane, to onego nyuol e public health facility. Kendo kinde mokadho ne wan gi 412 live births per 100,000 e Migori kaendi. Kendo adwa wacho ni wasetemo kabisa mondo mortalities mag mine mayach madwa nyuol odog piny kabisa. Every week, every Thursday in the morning, wabedoga gi MPDSR meeting kwa review any mortality manyalo bedo, tho moro manyalo bedo ni miyo mayach. Kendo magi wasetemo ko waromo juma ka juma mondo wa prepare kata mana training mag healthcare workers magwa mondo miyo kanyuol to nyuol e yo makare ma ok wawit ngimane kata ngima nyathi. Kendo mar adek adwa wacho ni wasebedo kuwa provide trainings ne healthcare workers magwa kwaikore kod other partners. And then joge wagi bende watemo mondo sama miyo osenyuol kata mana health center kata dispensary waive negi, they don't pay anything mondo o encourage gi. Ne wan gi traditional birth attendants ma wase incorporate kaka jo CHP masani onge miyo ma nyuol dala to watemo mondo ginyuol e osiptende wa kata kuonde mag thieth. Erokamano ahinya. Gisani nyakoronga juanga dwaro mar mondo mi wawinja na kaka Uganda e kaunti ma Migori no loso kotende kod Chal mano mar Thieth e kaunti mano ma Migori. Bang'e kale ibiro bedo kiduoko bende ibiro bedo ka dhi e studio kaunti ma Kisumu bende ni benda winja ne na patch down kotende gi mano. Man mibadhi otime nduoko. An mokwongo an victim. Anyalo wacho ni nitiere chien kata min oda noyudo ajali. Ka min oda noyudo ajali to naonge jok managone gi simu mondo dhi okony ja oda. Osiptal kidonjo mar county referral hospital ma Migori kapok iwacho gimoro amora gimikwongo timo en $200. $200 no kisechule kore ka process chakore gi kanyo. Itimo processes gi temi tieki to mi jatuo kodhi e room gi daktari makoro gini gi daktari ji ariyo monego bed ni kuoye to daktari koni ni tiendi ni anyalo mana kuoyo kimiya $1,000. Kionge $1,000 to dhi ok aluongo ng'ama chielo. Imagine yudo accident, isetimo all the requirements to udong gi daktari e room achiel mondo mi okonyi. Koro kanyi neno ni koro mane nyasachi mar ariyo to koni ni an ma ok anyal mulo ka $1,000 onge. Koro iyudo ka bedo matek, chuno japiny ni onge kaka ang' notim, ang' nomany $1,000 no makata odhi mana ole loan to thiedhi. The same ichaki golo minodi tok ndalo mano wach ni mondo iduoke mondo dhi ogony ne usi. Kigik kacha mondo ogony usi no kende dwa kawi all day. Just imagine jatuo mano thiedhe osiptando no iduoko mondo mi ogony ne usi. No gik makoro min oda mano yudo accident no gony ne usi gi student. Ka inyisa ni ok nyal gony na usi ka onge $1,000 gonyo usi. I was worried. No chuno ni mondo mi amany $300 mondo mi wami student no mondo mi ogony nwa usi mondo wadhi dala. Koro sector mar thieth is corrupt seriously and kanyo monego bed ni time lokruok. Sana Migori waka sector mar thieth ne piny kabisa. Nikech iyudo ka kidhi osiptal dakteche samoro yudo ka onge osiptal, yath onge osiptal. Koro ok wang'e ni tang'o matimore nikech iyudo ka samoro kidhi osiptal sirikal nolando ni thieth en nono. Osiptal ka idwa tiye gi pesa kopogore gi SHA ma bende SHA no iyudo ka en gi delay mang'eny kabisa. Omiyo dakteche go kawo kode advantage. Iyudo ka inyisi ni SHA nigi delay, koro chula pesa cash. Koro ok wang'e gimomiyo SHA ni nobedo introduced konego bed ni okonyo wananchi. Koro gi kanyo ok ane ber mar SHA ahinya. Koro korka dakteche ka iyudo ka dakteche tin gi manie osiptal. Takwayo sirikal mamalo koterore gi sirikandwa ma Migori ka. Gima hinyowa e sekta mar thieth ka sana Migori ka. Iyudo ka dakteche thothgi ok concentrate tijgi mondo kige gi sirikal. Dakteche wegi okworo chemistry everywhere.
iyudo ka daktari achiel ni kata gi chemist 10. Koro ng'ane thuolo mare mar dhi hudumia jopiny osiptal kucho onge nikech o concentrate e gige ne moyawo ka. Dang' awach ni saa gikelonwa mane madang' awach ni gikele yo moro madang' mopogore gi NHIF. Koro gisani dang' awach ni sano ema bet koro miyo jowa bet koro tegne matin nikech kata ka in gi janyuol miyo man gi ich inyalo dhi kacha to sani tiyo. Mane madang' awach ni gitimo maber. An ok ane gima jogo timo maber gisani. Gimanya ni kaka ginyalo konyowa mondo mi gikony jopiny ywak kabisa. Kidhi e osiptal ing'isi ni bisa register sa to sa kikuongo mokwongo idonjo tiyori kamoro idhi ng'ad risit no nyaka ichul. Ichako ing'isi ni idhi e lab kidhiye nyaka idhi chul e labno. Koro tok lab ne koka ng'ichako non ni to kar in gi sa kosi onge mano yudo ka nisetiyo gi pesani. Ma osiptal onge dhi gi lwedo nono nyaka idhi gi pesa. Kidhi e makoro gweng' yath onge dakteche to nitie. Koro yath ne mwakia ni olal gi e kor yo ka kiwinjo Nairobi ni osegol pesa yath ma yath osang'iew. Koro kuma yathno lalnwago e kor yo ka e mwakia. Mane momiyo wayiero sirikal ni mondo orit. Nga en Julius Opondi kata Pastor Julius Opondi ka e dala mar Migori ka. Koro ka thieth nosemiyowa sida. Adiri man kende ni kidhi gi jatuo dakteche ok richo te to moko to richo moko be beyo. Mostly kidhi to giywak ni gionge gik moko vifaa onge osiptal. Even kata gloves mag lwedo mag irwako e lwedgi onge. Iyudo ka daktari moro oyie tiyo gi pesa ne komanyo mage moro akiba asaneno ka nyawadgi kwaye ni konya gi magi mondo arwaki. Koro mage gik ma timore e sekta wa mar osiptandwa maduong' mar Migori Referral Hospital. Kalib mago gin moko kuom jodak e kaunti ma Migori maloso kotende kod wach mano mar thieth. Akeni seyo makamago di wach yango kapok amere konga. Erokamano ahinya. Adwa wacho ni sekta marwa mar thieth watemo kabisa mondo wa offer services ne jowa ma jo Migori ahinya joma biro seek services. Levels wate chakre level 2, level 3 kachiel gi county referral hospital. Kendo adwa wacho ni in regards to korka yedhe level 2 and 3 magin dispensaries kachiel gi health centers mokwor e gwenge mopogore yath wan godo. To wan gi tuo moro achiel ma jo piny wacho ni yath onge. Samoro ka ng'ato odhi osiptal to daktari ondiko ne yath malure gi tuo mare, samoro ne wan kata gi Panadol ma en painkiller kata mana Brufen, to pain mare oyewo mano to ndikne no odhi ong'iewo mano. Koro perception mobedo go ni yedhe onge. Tadwa wacho gi chir ni commodities wan godo and ng'ato wacho ni kidonje county referral hospital tichulo $200 kata kapok otimni gimoro amora. Watemo encourage jowa mondo register e SHA. Kendo adwa wacho ni ibed outpatient kata inpatient mabiro yudo thieth. Ka in kod SHA tise register kata pok ichudo to wathietho nono. Mano anyalo confirm kaka jatend migawo mar thieth ma Migori, obede dispensary, obede kata mana health centers magwa. To jogo maonge kod SHA, it is true ni nitiere registration michulo kaeto the process mar thieth chakore. To wach moro ma Migori wacho ni ichulo daktari pesa mondo kata kogo nyusi kata kuoyi, aparo ni mano to is very much illegal kendo ken gima dieri. Kopo ni daktari otimo kamano to time tok chik. Kibire county referral hospital marwa Migori ibiro yudo kwa ndiko kamora mora ni kik ichul pesa. Kendo pesa ichulo e pay bill mondik kamora mora. Omiyo wagombo ni ka wayudo daktari machalo kamano nitie mwaseriembo e tich, mwaseketo kata mana e disciplinary process, mwayudo kaka opes ma ok owinjore kuom jotuo. Koro joma corrupt kamano to wagombo ni mondo wayud report kaeto wabiro kawo negi disciplinary action. Seche moko SHA bedo gi downtime mare. Kata mana juma mokadho cha 2 weeks ago no bedo affected Kenya mangima mane okoti. Koro downtimes mag SHA nyalo cause delays
but adwa wacho ni jogo ma osebedo ka biro thieth to register SHA to yudo thieth e yo makare kendo ok gichul pesa mora mora. Then adwa wacho ni in regards to commodities me wacho ni are not available, kibiro osiptandwa ma Migori watemo kabisa mondo provide commodities. I don't think ni county referral hospital maduong' machalo kama nyalo bedo ni kata gloves minyiewo gi pesa matin nyalo koso. Erokamano ahinya Sharon. Erokamano ahinya. Gino mara ni ibiro bedo kigoyo durbin e county mano ma Migori ahinya referral hospital kama bende somo pogro osewuok kanyo mano motenore kod mibadhi e kind mamoko. Gisani ang'ini nego bina donjo gi welo mamoko. Adwaro ka yo matin kaduogo iru mar mondo mi duok bende penjo motenore kod SHA e kind mamoko kapok adonjo gi welo mamoko. Koro kon waduogo bende kintiere county ma Kisumo Dr. Ogolla in bende ibiro bedo ka inywando pachi kotenore kod paro mopogore mago mag Uganda. Kik udhi mabora. Penj laktar kokalo Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak. Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Ne kaka gibet ka giling. An gadier ni gin gisebet kama kuom nusa. Pari, bende ng'eyo ni nitie ochung' kacha to ng'iyowa kiling'. Koro in tema ne wuondri matin. Sanju wachna ne gimoro. Anapenjra, jogi bende gin jomokendre, ok gichal kata. Adane singrina, ni in ibiro biro machiegni mondo ikaw pari idhigo. Ng'ato ka ng'ato nigi gima ber mohero. En mich. Gima wadhi gi art. Onge ng'at mabobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tije madhi mi ng'eri. Mae en chenro ma ji nigi nyalo mar timo gik moko e yore mopogore opogore. An ma design to an ma arango quality mar gino kapok owuok. Moro ka moro kuom gik matimore e ngima ng'ato en gima duong'. Tije lwedogi nigi pesa sana, kikutegemea tije andika. Nikech duong' ok en gima iwacho gi duol maduong' seche moko, to en gima itimo gi lwedo. Mi pok ni no teko. Time seche te. Pok opogore. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Nyakorongo John dakika 33 tok sa 5 mar onyango kapok awe wenda mar mondo mi odhi adoro mar mondo mi asomo kuom ote mabende sibedo ka yoro ote ni yoro lai mago magot machoka rede ka uchiel nono mbi mago mag Uganda bende ni yoro nwa ote makamago kinyalo ketna okte mar mondo mi asom biro bedo ka ng'imbui mago magwa mag Uganda nitiere ote ka mano mar Ogutu David iwacho ni counties onge yedhe Ruth Nyathi Ochieng Thieth malonge counties to onge. Ute thieth odhuro, jotiu thieth nitiere lakini yath gi equipment onge. Sani, ka in gi jatuo, tionge pesa. To jatuo ni yot mondo owit ngima. Wacho ni luoto akintiere county ma
Nairobi ka mage gwenge mago moja. Ote machielo abro bedo kasomo kanyo mar Ntie Wilberforce Otieno iwacho kanyo ni iwinjo chenro maber piny na kale bueche adek mokwongo Othoro Sub County Hospital in Uriri Sub County North Kanyamkago Ward Chalo Slaughterhouse without daktari and drugs at all. Iwacho ni pango nade konyo wachni. Iwacho ni TV Maramogi ne wanyiso sigana makama higa mokalo bende useng'io chal mar wach makamano. Mar ariyo iwacho ni ang'o momiyo Migori Referral Hospital onge kata mna pi ne jotuo. Mar adek ere kaka Koduogo area with household of 1,000 families onge kata dispensary. Iwacho ni CPA Wilberforce Otieno. Ng'eni kale bibiro bedo kidwoko mano kata kamane kaunti ma Kisumo Daktari Don Ogolla nikech thuolo mabende ng'adowa ote mabende nyalo duoko kanyakla kod achiedh nade mabende luoro okumba mar thieth mano mar SHA to diwach nang'o. Erokamano ahinya Sharon. Okumba mar thieth miluongo ni SHA en gima ber ahinya mondo dhano ng'ato ka ng'ato obed ni chulo insurance nikech health ok oyot, en expensive. Omiyo koro ber ka wabedo go okumba mar thieth mondo wayud ni sama wacho yudo wa ni ng'ato tuo to onego bed ni thiedhi mok ibedo gi gima iluongo ni catastrophic expenditure. Onego bed ni wabedo ni itiyo gi pesa mang'eny moingo ata mar 40 e pesa ni miyudo e yor thieth. Mane miluongo ni catastrophic health expenditure. Mane momiyo Kenya nobedo piny mondo ong'i mondo bi gi okumba mar thieth miluongo ni SHA. Gimoro amora kochaki to nigi ng'ikni kata dok chien matin ma en go. Sani ng'ikni ma SHA nigo mokwongo ahinya en downtime. Downtime ema wach ni seche moko inyalo dhi osiptal to iyudo ni system, iyudo ni ok oti kako onego ti. Omiyo koro osiptende moko nyalo bedo ni koro gidhi giwe wach mar SHA kendo gidok gima iluongo ni manual nikech koro en gi downtime. Omiyo koro mano ng'ikni mokwongo mamiyo yor thieth nyalo ng'ikni e yor SHA. Nyocha wigni 2 mokalo nyocha SHA nyocha communicate the whole Kenya ni en adier ni nyocha gibedo gi ng'ikni kendo samoro ka samoro gibedo gi ng'ikni. Mar ariyo SHA mondo iti gi SHA onego bed ni osiptal ma intiere no nigi gima iluongo ni network. Seche moko bedo ni network bedo mapiny kendo ng'ato nyalo bedo gi ng'ikni. To moloyo SHA nigi ng'ikni ni ok gichul osiptal e saa mowinjore nikech chudo ma ka ng'ato osiptal oseyudo thieth to nitie gik ma gitiyogo. Nitie yath motigo, nitiere iluongo ni farm and non-farm mosetigo. Omiyo mondo osiptal obed ni nyalo bedo ni in a position mondo gichak ginyiew gigi mondo thieth odhi mbele, onego bed ni SHA reimburse. Ok ni gi reimburse samoro amora ma gidwaro, onego bed ni gi reimburse timely mondo osiptal kik bed ni ringo maonge yath. Koro delay in reimbursement osebedo kendo kunyalo bedo kod adier. January nyocha governor ma Murang'a nodhi mondo lim SHA CEO ma kosea lime to nomiye 47 million. Nyiso ni adieri e Kenya ka nitie delay in the reimbursement of facility. Manyalo keto facility bedo akere keke mondo gibed ni yath onge kata gimoro pok onyiew. Daktari giwacho ni mogik intiere kaunti ma Kisumo ahinya moko kuma chiedh nane babende un kaka kaunti ma Kisumo usebedo koyudo chakre ne weche mag health ket e lwet weche mag thieth ket e lwet counties. Moko kuma chiedh nane mabende usebedo kukadhe gin mage mana kwa tieko twak. Erokamano achiedh nade mawabedo go waluongo ni challenges mar health ka mokwongo maduong' ahinya en namba jo tich mar jothieth. Wacho ni ok waromo, omiyo jowa manie thieth tiyo matek mondo gitem mondo wang'e ni ji oyudo thieth mowinjore. To kata kamano namba no pok oromo kama onego bed ni koro ng'ato tiyo maber kendo yiyo maber mondo obed gi mijing'o
kendo bed gi mor samotiyo. Koro mano pod wan gi ng'ikni matin kanyo. Mar ariyo, pod wan gi ng'ikni matin ahinya e wach mar digitization. Kisumu ka nasewacho ni wan ga to mar 80, wan e namba 2 e Kenya ka counties mose temo mondo gibed digital ni timo konyo gik mang'eny, miyo koro wach mar pesa malal kaka miwinjo ni ma Migori ng'ato dwaro pesa no, onego bed ni gimoro amora bedo digitized. Onge gimoro amora ni pesa ng'ato wuotho go e lwete. Gimoro amora onego bed ni itimo online mondo waduok piny gik maricho matimore mamiyo thieth dok piny. Problem mogik ma wan go en ni kang'iyo notes ga en ni gimiluongo ni quality care, QI. Nyocho neno ka 3 weeks ago jatend migao mar thieth maduong' jagoro miluongo ni Honorable Mary Mudhoni nentie Kisumu mondo yaw gimiluongo ni quality of health, QI improvement. Mano watimo e sub county mar East Ogolla Health Center. Pod king'iyo dashboard sani wanyalo biro Kisumu kata ng'ata inyalo ng'iyo kendi mondo ing'e ni osiptal mane kata mari quality en ata maradi. Sani wayudo ni Kisumu wan e county kende e Kenya ka minyalo ng'iyo facility mora mora ting'e ni quality care ene ata maradi. Emomiyo nomiyo ochuno jagoro maduong' e migao mar health, public health and standard iluongo ni Honorable Mary Mudhoni mondo bi Kisumu mondo launch it officially for the whole Kenya. Sani quality of care wan gi ata mar 65 e facility mora mora mantie Kenya, mantiere Kisumu County. Kendo en gima inyalo ng'iyo ng'ata kwa mi logging rights tinyalo ng'iyo tiwacho ni hospital madala wani en quality care en go nambadi. Wa temo matek mondo kapok ngire otieko tije mano next higa manyien mondo facility te e quality of care onego be Kisumu onego wabed ata mar 80 kadhi nyime. Ma oriwo gimoro amora yath, chal mar alwora, dhano matiyo kanyo, ndiko moro amora manie osiptal, gimoro amora mar osiptal ming'iye e quality of care. Aparo ni mano challenges ma pod wan go to wan gi misinani mondo wa improve kendo mane tich manie lwetwa mondo watim. Tadwaro mondo wanyis kapok atieko ji tema winjo wani health watemo ni mondo ji tema mantie Kisumu County oyud quality health. Ok ena thieth moro amora to thieth man gi ndhadhu, quality, thieth man gi rang'iny mamalo. To sami yude no ok onego beni wach mar pesa chandi. Ok onego beni tiyo gi moinga ata mar 40 e pesa ni mar thieth. Omiyo anyaka nyis ji ni ji te kapok register sani Kisumu ji 60 ata mar 66 ose register gi SHA. Wadwaro ni ji te obed registered gi SHA mondo beni ok onego beni tiyo gi pesa ni mondo yud quality of care ma waseketo sinani mondo wachiw. Erokamano ahinya Daktari Aguni, erokamano ahinya. Kata kamano ang'eni kik idhi gi sani, antiere ka kod Nicholas Odipo ma bende en jakom mano mar Namla. Ang'eni Nicholas amoro biro bedo gi penjo ne director mar thieth e kaunti ma Kisumu. Adhi bedo ga mi thuolo mar mondo mi penje mana penjo achiel. En kanyakla kod antiere gi jatend migao mar thieth e kaunti mano ma Migori, Caleb bendo oriwre kodwa. Kata kamano we amiene ana Caleb thuolo. Caleb bende e bwo dakika 2 in bende gi wachni mogik tidwokna ote ma bende nor gi Wilberforce Otieno. Ne nitiere koda ote adek. Othoro sub county hospital e Uriri sub county owacho ni Chal slaughterhouse onge daktari, onge yedhe, opango nade. Ang'o momiyo Migori referral hospital onge kata mana pi ne jotuo. Mar adek, ere kaka Koduogo area with household mar ji familia 1000 onge kata dispensary. Mana mapiyo piyo Caleb. Twagni otimore maber nikech wayudo feedback ka e gwenge mopogore opogore. Othoro sub county hospital
nitiere jothieth kendo awara ahinya ka Wilberforce nyalo wacho ni osiptal maduong' ma Uri sub county wan gi osiptende adek mag level 4, wan go Thoro, wan gi Uriri kendo wan go Yani. Kuonde go te wan gi jothieth kendo jothieth ok nyal bedo ni thiethe to yedhe onge. Koro kopo ni nitiere ng'ikruok kuom jothieth waburo nono, but ang'eyo ni ok wan kodgi moromo mana kaka osiptende te, but health staff to nitiere. Mar ariyo, Migori County Referral Hospital wan kod boreholes ariyo kendo matiyo. Migori County Referral Hospital obedo connected gi Miwasco ma supply wa gi pi. Migori County Referral Hospital wan gi 10,000 liter tanks malaro aboro ma seche ma koth chweni wan gi reservoir tanks makanonwa pi. Omiyo ok ang'eyo ni jago mowacho kamani nobiro County Referral Hospital karang'o mani ok oyude pi. Koro mano duoko ma onyalo nyisa ka obiro kata ira mondo wayud ni to karang'o mani pi onge, nikech wan gi borehole matiyo. There was only a time mane one of our water tower tanks no collapse. Negin ariyo, achiel ema no collapse kaeto achiel to nodong'. To mano pok omiyo wabedo gi ng'ikruok mar pi nikech osiptal ok nyal operate maonge pi. Koduogo area man gi ji 1,000 onge kar thieth, but ado wacho ni in that area wan gi a nearby dispensary matiyo, and we have plans to expand mondo wamed kuonde thieth gi obed machiegni gi jowa, mana kaka na chako wacho mochakore chande ni wan gi dispensaries madhi yaw, and ang'eyo ni MCA makanyo wamiyo giga pesa mag community projects. Kokelonwa proposal to wabro approve mondo wabed gi dispensary around that area mondo serve ji 1,000 mowach ni ok yud thieth e yo makare. But ado wacho ni areas ma Migori te ok di wuoth mabor ma ok yudo dispensary ma en level 2 makonyo jotuo kuonde mopogore opogore. Koro kadhi nyime mana mapiyo mondo awach challenges ma wayudo kaka jo-Migori korka thieth. Achiel, mana kaka jo-Kisumu bende wacho, director wacho, wan gi jothieth ma konyowa e osiptende mopogore opogore ma ok oromo. Ng'ikruogni obedo ka jowa manyocha konyowa ko oa kuonde mopogore opogore kabedo supported gi some of our partners no withdraw. Wan gi inadequate staff, but mano pok omiyo wabedo gi ng'ikruok e offering services e osiptendewa. Mar ariyo, wasebedo gi delays ka wayudo pesa koa malo. Exchequer release samoro deko, ma pesa michulo CHPs wa samoro deko kapok oa national government. Mano nyalo miyo gi bed gi ng'ikruok e offering services maggi, but wakwayo ni sirikal mamalo bende obed ka release pesa ka malo e seche mowinjore. Koriwore gi mano, ibiro yudo ni osiptendewa gibed level 2 kata level 3. Jomithiedho ma oseregister e SHA bire thieth to osiptal kata ko make claims mondo reimbursement margi tim dieko ma iyudo ka level 2 and 3 osebudho sana kapok oyudo reimbursements margi. Migori sama wuoye ni waseregister 50.5%, ata malo 50% kuom ji 1,100 ma jo-Migori waseregister 50% kendo namba 26. Erokamano ahinya Caleb. Gisani erokamano ahinya, wawinjo yo makare. Gisani wachiwne thuolo odipo mantiere godo ka jakom mano mar Namlo ong'ere kaka the Kenya National Union of Medical Laboratory Officers. Ang'ene gi saa gi oseromo, onego bed ni giwuo. Kata kamano adaro mar mondo mi penjo moro amora mintiere godo ne obed Caleb, lakini wuok e kaunti mano kuongo mondo odip. An awuok e kaunti ma Homa Bay.
ma Homa Bay. Kata kamano jochiw thieth e kaunti ma Homa Bay kata mana jatend migawo mar thieth e kaunti ma Homa Bay nok wayudo. Inyalo penjo gi penjo ma ginyalo duoko kapok wadhi nyime gi twak. Yes. Ajalo penjo gi penjo moko achiel ariyo. Adwa chako gi wachak gi Don, director mar thieth e kaunti ma Kisumu.